Ime migao mochung'ne kit chweche kaunti ma Migori kotenore kod riwruok mar Network for Youth and Adolescent in Africa ochako jiwo chenro ma kedo kod midhieche adek madongo ma juk rowere triple threats ma oting'o mako iye mohiu, landruok mag kute mag ayaki kod nyange mar nyiri. Jojuma miyo mathoth kowuok Migori. Kwan rawere manyiri magamo yego momondo kute mag ayaki kod makalonjego mag kit chwech pod ni malo e kaunti ma Migori. Lipot mawuok e migao mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan rawere manogamo kutego mag ayaki e higa mar 2022 ne omedre kod 1.6% ka 21% mag jogo madhi konyore osiptende e kaunti ma Migori gin rawere manyiri ma omako iye ma omondo. Kaka yo mar kedo kod midhieche adekgi ma juko rawere e kaunti ma Migori, riwruogno mar Network for Youth Adolescent in Africa NAYA ka otende kod migao mochung'ne kit chwech e kaunti ma Migori chako jiwo chenro mar chupo ni rawere e yore mag geng'ruok. Sama gibiro e sports to wayudo nyithindo wawuoyo godo, wayudo jomadongo wawuoyo godo, wakelo wachonegi niya, nitiere gigo maricho ma pod ji timo kaka kuria ka machalo tero nyithindo manyiri nyange. Mondo wamiyo jende thuolo mar mondo giyud kinde mar goyo mbaka kata mbeko kaluwore gi gigo ma osebedo ka chando gi kaluwore gi ngimagi mar nyodo. Ok onego wabed gi debate moro amora e wach mar nyango. Ricky Samuel riwruogno mar NAYA wach ni gitiyo kod yore tuke kod mamoko e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki, mako iye momondo kod lwenje mag kit chwech e kind rawere. To wayudo ni e gwenge makae ahinya weche mag tero nyango nyithindo manyiri en gima lich miwuoro. Koro wawacho ni nyithindo gi komigi thuolo machalo kamae, gibiro gibedo kanyachiel, giwuoyo, ging'iyo ni ere yore ma ginyalo konyore godo mondo kik gibed achiel kuom nyithindo ma itero nyango. Ricky wacho ni chenro ni mar puonj geta ahinya gwego mag kuria malwenje mag kit chwech kaka nyange mar nyiri pod ni malo. Pod wamedo siro kata wamedo jiwo ni kidienje mopogore opogore ma rito magarita nyithindo oningo med nguso kata med dhiro nyithindo gi kata gi jonyuol gi bende mondo wang'ini kata chike moketi ka be waluwogi be gin chike ma oridore moromo. Tumeanza ilikuwa juu sana, but venye tunaendelea naona ikididimia kidogo. Nina matumaini ya kwamba kwa muda wa miaka mmoja ama miwili hii kitu itakuwa imeisha. Rawere mathoth wach ni ng'enygi pok oyudo puonj makare mar kedo kod lwenje mag kit chwech, geng'o landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod mako iye momondo. Kuna changamoto tunapata pale penye unapata mvulana hajui maana yoyote ya msichana ambaye hajakeketwa ama umuhimu wowote. Sasa tukiwaweka kwa mafunzo wa watu wote, at least tunatoa watu kutoka kwa step yenye walikuwa na hiyo mentality ya kitambo, tunaweka saa hivi. Director migao mang'iyo weche ma otende kod kit chwech e kaunti ma Migori Leno Komo wacho ni kaka kaunti ma Migori giketo e tim chike makedo kod lwenje mag kit chwech mondo koro kony e duoko piny midhieche adekgi. Ng'ano moyudi kotero nyathi manyako nyange en imake, mano ni e polisi. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori jiwo piny owacho mar kaunti ma Migori mondo koro ket bajet mabor ma inyalo tigo e kedo kod mako iye momondo, landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod lwenje mag kit chwech. Jojuma, Ramogi TV, Migori.